Koro kawuono bili kuoma. Kawuono bili kuoma. Kwa katwa mal chai. Kendo agwel jite madwa mar chai. Chai 3D. Kapo kwa the meeting serena. Kapo kwa the meeting. Koro wachako gi 3D monda ka Frankas to the. Mosmar Osako Junior. Wacho ne ogone osiepne Mos Agri James. Otore manyathine nyo nachiel kuom jogo manyo wito ngimagi masira mar apaya manyo omako nyithindo ma Ubero boys kendo wacho ni wawachne derepe mariembo ahinya to kindegi mana kama nyakwar Peres wacho ni ging'eni ngima duong' moloyo ng'wech mar manyo pesa jowinjo waduto joneno waduto kamoro amora ma gintie Nyasach kwe bed kodgi wagenogi erokamano Nyakora mogi mane mokelo e giko machino ni an bende atimo mana erokamano ne Victor Yugi ma bende ni bwo chenro mar Widows Empowerment Program nyaneno ka ogedo ne miyo moro e dala mar Seme gima ber ahinya to ne joma tindo migawo mar arita ma iye mano State Department for Correctional Services aneno kanyo ka gilando thuolo mag tije ne obila mag jela temuru hapo e gwenge mopogore opogore mag gin tijewa kaw kamano kwe mar Jehova Nyasaye mar ber kodu nyaka joma manyien oriti ma kawuono nyinga en VOJ. Step into history and uncover the wonders of Egypt with You Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board